Duong' kod pak odog ni Yesu Simba. Iluonge ni Nyasaye manyalo gik moko duto. Ajabu jabaro nam. Metro. Pesa Music. An magoyo ngolo kadengo kama atugo banjo kadengo malich wer chanda kadengo kama nawero sana. Ajabu jabu. Jehova ber. Kuon ngima. Amina yo ng'ama loyi onge babana iber adie berna. Mane luongo ni Yesu jadolo maduong'. Gimomiyo paki kagoyo ngolo apimni. Yaye. Gimomiyo paki kadengo kama wapimni. Ja paradiso. Donge kinde moko inwang'a kadak e gunda ka ng'amora. Ah. Ndalo moko iyuda ka chiemo e pipa kaonge chiemo. Iluonge no kwe. Kinde moko iyuda ka kwayo ne ji kaonge kom. Aiti gi yamo winjo Osiepe duonde. mana geno noringo te madong' kenda. Ah. Nimako lweta abisiemo na yo. Nyasaye mangima. Imako bada okumbi wuotho koda. Ah. Iromo ngimana chieng' apime gi ng'a. Ah, iwinjori iwinjori Yesu. Iluonge na jabu jabura Berna. ma. Simba berna. Owinjore. Jatelo owinjore. Ah, owinjore. Ah. Mano Yesu nyarombo Pasaka ochiero wuod Jehova. Jomoko awinjo penja nawuok kanye tachomo kanye. Jomoko nona nawuok kanye tachiko kanye. Donge chuo goyo ngolo gi wero mon magibayogo. To onge ohala ma Nyiri be goyo banjo gichogo chuo mogolo pesa. Winji. To an awero sana jalimbe na mokonyo ya. Aha. Ochuna lando tije madongo e ngimana motimona. Weche manomaka e ngimana nochango te. Donge lwenje mane goya duto te nogolona. Jaum dugani Omandana. opidho ngimana. Jateko. Otimona maber. Amina. An Yesu berna. Oromo ya. Oromo ya. An amino oromo ya. Oromo ngimana. Ah, berna. Ber adier. Berna. Berna. Owinjore. Ah. Mae sana mama ko banjo kawera jabundi. Abro paki e kinde pesa. Mae sana mama ko thum kawero sana. Afulo gik madongo Oloso mitimo. ngimana maonge chudo Jehova ber. Dine onge ni Yesu. Tije bendi miya maonge somo Jehova ber. Ngimana dinolal nono baba. Ngimana irito maonge soya machiwoni. Amiyo nyingi Donge in ema nikwanya kawuotho e pipa kakwanyo chiemo. Chuny oluor. Jehova ber. Ma. Wich kuot ga jarani golona ga itimona. Ihero ya. Ahero an be baba. Chuny oluoro Yesu nyarombo Nyasaye. Samoro alimo pesa matiyo godo ji penjore. Mago to yudo kanye. Odhi kajuoga mano omiyo. Ng'amo miye. Yaye. Oyudo nade. Ah. Samoro ayudo gari maringo godo ji penjore. Kendo dhano igi wang' Ng'amo matek. miye. Awuoro tiji Jehova. Ogolo kanye. Ochako nade. Yaye Ruoth. Kata tije matiyo ji penjore gi huma huma. En e koso Kanyo to tiyo nade? chope nade. Ongo tesi. Ng'amo riyone. Yaye. Nikech oonge somo. Ah. Otese be onge. Oh Yesu. Iwinjori. Ijatim gik ma dhano Kara kaka itiyo Jehova yo opogore. Opogore mabor gi pach Gi dhano. kaka dhano timo. Nyasaye mangima. Kar itiyo naga. Yaye. Tiyo taling' aling'a. Ah, Baba. Iyudo duong'. Yudo duong' Yesu. Iyud duong'. Yud duong' amina jatelo. Iyud duong'. Komanda mar ngima. Duong' odogni. Duong' odogni mosiko. Iwinjori. Winjori Yesu Ah. paradiso. Iber gi lala japolo. In kendi miwinjore gi ting'o malo mosiko. Kinde moro awuotho tawinjo dhano ka goyo mbaka. Oh. Ng'at mineno dhiyo ne kwecha kwecha noonge kare. Itimo gima mako dho wasika. Oyudo kanye Yaye. ng'ama opogone. Osana. Moko bende wacho giumo nono gineno ngimana. Winje Ruoth. Kaka dhi maber. Nikech ilosa Yesu. Gipenjore jali to akanye. Giwuoro awuora. Ochako nadi Osana. baba. Winjori Yesu meja. Duong' odogni Nyasaye. Chiemo mana kwayo katiyo ne ji nikelona. Kana chamo mabakio. Nimiya meka Pedho mesa e nyim ayudo wasigu. kwe Onge wach. ikelona giwinjori Winjori simba. lewni mana kwayo kawuotho godo nimiyo ya Yaye Ruoth. ikelo nanga Iumo duga Nyasaye. ani onge wa Amano Yesu meja. winjori Ah! iberna Ber adier kata Nyasaye. pesa mana kwayo katiyo ne ji nimiyo ya Imigi kipimo. gimiya tich Yaye Ruoth. ayude pesana Ah! ng'ama loyi onge Winjori Yesu. iberna ba Duong' odogna mine nyagir polo. winjore Iluonge ni chier mar joma tho. omiyo duong' Obaro liel ratiro ka chuth moneno. owinjore Winjori Yesu. Hey! Iber adiera. Kwe mana manyo kaluoro piny nikelona Hallelujah. Weche mana manyo kadhi ka juoke nitimona Jakono mula. Ajuko chamo pesa to duoko wach ni kwe onge Kel kwe maduong' en in Yesu. Ikelo kwe Kel amani. ngachalo dhano Kamano Yesu ilosa. Iloko kita Iloko nyingena Yaye jatelo. Mama Baba donji onge baba. ing'apaki nadi Yud duong' Yud duong' mosiko. Yud duong' Mosiko Yesu. Hey! Secha neno ng'ada kora dhiyo watim kama Puonja kaka Ka nyalo. thuolo yudore Ah! Jeng'anuoni we Yaye Ruoth. Kasungo nyaloni Gi teko maduong' Gi ng'wononi Ng'wono ni oromo. Iwinjori Winjori baba. Koro yud duong' Yud duong' mosiko. Baba duong' odogni Dogni manyaka chieng' Ah, baba. Iwinjori Winjori amina. Duong' odogni Nyasache chunya Baba Ber gi ah, lala. ah. Duong' odogni Yesu kuone ngima. Mana wuoro ng'wononi An awuoro ng'wononi Ng'wononi moketa ka Ng'wononi emochopa ka Gigo duto man go Ng'wono emomiya Awuoro ng'wononi Yesu awuoro ng'wononi Sana awuoro ng'wononi Awuoro ng'wononi Baba Hey! Kik wiyi wil gi wach mondik e kitabu mar Zaburi 23. Kwan matindo 1 nyaka 3 wacho niya. Ruoth Nyasaye e jakwadha, kuom mano ok anyal chando gimoro. En ema omiyo anindo e lum mang'ich kendo otera modho pi mokwe. Oduogo chunya kendo otelona e yo makare kaka osesingore. Kik iluor kuom wach machandi nikech Nyasachwa nitie makedo ne joge. Obiro mako badi kata ka ji oringo moweyi te. Iwinjo, gima timino nosechulo nengone higni 2000 mokalo. Yesu noting'o musalaba kane osegure to ka chunye nowacho norumo duto. Koro bed jachir kuom lwenje mikale nikech Nyasachwa nitie makedo ne ji. Kik iluor kuom gimoro amora matimore nikech mano ok bi tieko ngimani. Nyasaye nitie makedo ne joge. Haleluya, haleluya. Luong odog ni Yesu meneja mar polo. Amina.